sitaweza. Makasi. Onyulo. Ibiro mana kata atiril. Peke yangu Ang'o idonje kwaye? Safari ya biniguni. Bwana ate mawana werga. Piny ni donje kwaye. Rosani ana di kore dhi e polo bwana. Kwani kia gima timore? Ng'adwa dhi e polo in. Bwana in poki warore, ji warore sani ma wan ro dhi e polo. Peke yangu sitaweza. Lakini Onyulo in to ok inyal dhi e polo. Nang'o? Ok adhi e polo nade? Kwani in ok iwinjo ang'eyo gimidwa wacho no weka walo. Kwani kata mana iwinjo ni Rasata ok donje e polo. Kare Samson wuod Delila ne nang'o? Samson ma wuod Delila. Jok nene Rasata dong noliel wiye. Mama e teko. Tapenji ni Onyulo. Sani in. Kowach ni donje e polo ok en warruok. Nyasaye wacho ni kidwa donje e polo. Timiyi nitie chapat goganda. Moketi ni kanyo ma kichamo mitieko tidonje e polo. Ipani ni donje e polo. Japedi adi? Bwana jatedo nitie atieya. Chapat nyalo jogo ng'ato. Ok ikel gimoro ma ji nyalo chamo mang'eny. Kata onyisi niya, icham chapat sufria achiel, nyuol ber. Mano to diere menya donjo. Nitie osiep to moro no diere. En mano donjo e polo. Odier. An ing'e ni appetite na rach ma koketi ni ji piem e chiemo ni kidonjo e polo. Bwana dier bwana mata kare mag siete riek nade. Ing'e ni ok en warruok kende manya tamo ng'ato e polo. To kata ne wacho koro sana Marasata. Maras wetewa kamano. Be koso ni isefwenyo gini. Maras wete na ing'e ni polo nyalo chando gini koka Nyasaye koro dhembukre niya. Ni kare donjo e polo. En kata mana koro gimoro kaka luok. Ibro yudo ka jomoko kaka wan gini pod wan ne wiwa wil. Yani rado gi pie kado. Irado gi pie kado. Omero polo te mogare bo. Polo to kare te. Adier kare polo no wach ni ji dhi luoke nade. Ji dhi mana chamo mor kich gi miel. Kati neno ji Kile ni wer. mero chere. Kati winjo ji wer. Onyulo we ji ower. Polo to pod kaka ibro donje te. Ni peke yangu sitaweza. Poda manyo joma donje kwaya. Iyambo. Safari ya biniguni. We Nyaseme. Wan ing'e ni koro kata wakia gik miweyo kanyo. Tidhi. Wan wagolo negi beso. Yangu sitaweza. Wer ting'eyo.